Jodak e kar dak ma Pioneer mayudore Pama Outer Ring, Nairobi dwaro mondo mi chung chenro mar muko ma ochan time kar dagno. Giwacho ni chenro ni obiro apoya nono maonge siem mane ochiwnegi magiwacho ni en ataro mar chik. Gilero ni okongi ni gini gi chenro mar muko gi ageto mar muko udi ma ogere genga oche. Jodak go ywak ni ne ok osum pachgi ewi muko ma kamano. We, the undersigned residents and lawful property owners within Pioneer Estate, hereby issue this formal notice and petition demanding the immediate suspension of any ongoing or intended demolition of residential properties, including but not limited to house number 68 and house number 72, as well as any associated structures within the estate. I've been here from 1987, and so far we have not received any notice of demolition. Let it be known to all and sundry, we are not opposed to any development being done in the city or in the county, but if our estate is affected, we should be given notice. Wede kod libamba mag familia moro kuyo mako bang' mach muoche ot more kar dak ma Nyalenda Western e kaunti ma Kisumu kendo nego jal moro gi nyare. Masira mar mach notimore bang' gas muoche kinde mane nyano gi min mare ne tedo saa 3 mar otieno ma piny orugodo kawuono ka wuon mare ne yueyo kor nindo. Bang' majno muoch miyono gi nyare noringo oko maluongo jirandegi mondo mi okonygi. Bang' nyano ringo duogo rango wuon mare mane yueyo ot mondo mi oresa ka giyudo ka majno ne owang'ogi ma giwito ngimagi. Obila ne otero ringregi e kar kano ringre ma General. Ka wadhi nyime en ni jolony e weche mag thieth olombo jo Kenya mondo mi olim kar thieth ma timne gi pim ma kinde ka kinde kaka yo mar rito ngimagi. Jolony gi mane loso Kangeme, kaunti ma Murang'a, koni jopiny kalie tuoche minyalo geng' mapiyo poni girito chik ma limo ute thieth kendo kawo pim mowinjore e kindeno. Bende giseo tim mar ng'iewo yath e duka ma oko chiw chik kod jalony kata laktar gino ma gikoni atamalo mar jo Kenya timo to ok ni kare. Kansa, tuo mar sukari kod presha e thoth tuoche ma juko jodak ma kono ma bende inyalo geng' mayot. We are promoting and preventing diseases. So come get checked, arresting those things early, arresting cervical cancer early, arresting breast cancer early really assists us in management. So far tumeregister several people na hawa watu watasaidika sana because watakuwa wanatumia hizo kadi wakienda hospitali, whether mtu amelipa ama hajalipa. Wale hajalipa bado watatumia primary health care which is free. Miri sasa unajua hii makemiko imetuletea shida sana. Hii vile tunakuza mimea na mafertilizer na nini. Vile hii miri imeleta shida, watu wengi hawawezi afford pesa ya kutumia kwa hospitali. Kwa hivyo vile imeleta vitu kama hizi tunafurahia sana. Looking into also the issues that are affecting the people in Kangema, looking at the health gaps. You know, health is a devolved function, and we are continuing to encourage the county to equip the hospitals, ensure the hospitals